Migao mar somo yango ni kwan jopuonjre maromo 1,180 ne otudore kod kuo mar penj momiyo giyudo duoko maggi. Kwan makama odok chien kipimo gi higa mar 2024 kama ne jopuonjre 1,284 ne oyangi ni okwalo penj e kinde lando duoko go. Jatend migao mar somo Julius Migamba oyango ni jopuonjre go manojo ka kwalo penj ong'ad duoko maggi oko. DUOKO nigi ler. Kata obedo ni jopuonjre mag klas 12 manotimo penj higa mokalo 2025 noyudo duoko maggi kawuono. Kamago manotimo maber ne ni kod ilo kod mor, jopuonjre moko ne ni kod midhiero bang' rem yudo duoko maggi. Manotimore kaluwore ni migao mar somo ne ni kod chich mar kuo mar penj, kamoko kuomgi nojuk rando to moko nofweny ni ne okwalo penj bang' migao no nono ripode mane giyudo kod kaka ne gindiko penj go. Kwan jopuonjre manojoki gi ketho mar kwalo penj gin 1,180. E kwan ni jopuonjre mane ojuk aching'e kuonde timo penj kagajore mar kwalo penj go kwan giromo 764. Kamago manochwal ripodegi gi jorit penj ne migao mar somo mondo tim nonro kuomgi bang' chich ni ne gin kod gajruok moko mag ochwali mag kuo mag penj. Kwan gi romo 416. Ripode go nochwal kowuok e centers mag timo penj maromo 11. Kuom jopuonjre mane omaki aching', jopuonjre manotiyo kod simbe ong'we yamo e kwalo penj kwan gi romo 174. Jopuonjre manodonje od penj gi otese machiko koyie kwan gi romo 512. Jopuonjre 10 ne owuondre ni gin joma ok gin kendo tiyo gi nyinge moko nono e timo penj no. Ka ripode mane oor gi jorit penj okelo meko mar jopuonjre 66 mane okwalo penj. Jopuonjre 2 ne ni kod otese machalre. Jatend migao mar somo Julius Migamba e kinde lando duoko go oyango ni migao no ok bidok chien e rido chike matao ratiro e timo penj go kendo ni jopuonjre go duoko maggi koro ng'adi. I wish to reiterate that our stand on the integrity of examinations in November last year, we indicated that there were reported cases under investigation and that action would be taken upon conclusion of the investigations. At the conclusion of the KCSE examination, 1,180 candidates were found to have been involved in examination irregularities. Consequently, and in line with the applicable law and regulations, their examination results have been cancelled. Migao mar somo yango ni jopuonjre 962,512 ema notimo penj kwan mamalo mogik higa 2015. Kata kamano, higa 2015 ema ne kwan mamalo mogik ma jopuonjre ne okwalo penj bang' kane oyangi ni jopuonjre 6,092 ne okwalo penj makamago. DUOKO, Ramogi TV. Ndikruok nenono winjo mar jopuonjre kar assessments kod penj madongo higani chakore ayanga dwe mar 2 higani. Jatatije maduong' mar duol mar NEC David Njegere koro jiwo